Erokamano nyukwara kuom keto Ramogi TV kaone wang' sai chenro maro imore. Aneno ka Nyasaye oyienwa chako duogo ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. Bang'e ang' nogo mbaka gi welowa modhial mabiro bedo kodwa ka Mheshimiwa Jared Okello, en jaod bura Manyando, to gi Kennedy Ondiek, coordinator ma UDA South Nyanza. Wadhi penjo to koro siasa ochomo kanye, Kenya wuon ochomo kanye, nikech kata gin giwegi pod nitiere wach moro ni ok ni wadonjo sirikal, wachiwo mana jowa moko mondo momiyo odhi okony jo sirikal. Mano nyiso nang'o? To wachno kelo kwe kosoyo. Mane mbaka mobro goyo e buch jopiny. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendon Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Dogo marufuku tim mar obila umo wengegi ni kik ne suchgi e kinde ma girakore gi jong'anyo. Nonro yango ni tuo guonyo mar Mpox medore e Afrika ka, kendo pinje nyaka ket maino e kedo kode. Waseneno tij Moses kako osetiyo. Iri ni adwa dhiro makaka dhiro ni. Wadwaro George Peter Kundo Kaluma. Ere gimomiyo jotelo gidwaro ni gine mondo gimak kombegi, to already gin kod tije magisemako. Ng'wej laro lemo mar jakom ODM e kaunti ma Homa Bay chwakore. Ng'ano madhi kawo thuolo mowe gi Governor Gladys Wanga. Erokamano ni doho mamalo koro golo chik makumo obila kuom geng'o wengegi ni kik negi e kinde ma girakore gi jong'anyo. Doho mamalo wacho ni en ataro mar chik mondo obila orwak lewni maumo wang'gi kata mask e kinde ma girakore gi jong'anyo mag Kenya ka. E od bura mane ochwal kod riwruok mar okinde pacho kaendi miluongo ni LSK, jang'ad buche mag doho mamalo Bahati Mwamuye bende ogolo chik ni obila koro nyaka baw nyingegi kata nembnigi moyiedhi mag tich e lewni magi kinde ma gin e ng'anyo. Chris Owino nigi ler mar wachni. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kod riwruoge makedo ne ratich oganda oyudo loch maduong' bang' doho mamalo kumo obila kuom rwako abuog rombe maumo wengegi kaachiel kod lewni maumo wiyegi e kinde ng'anyo. E ng'eto mar bura mane ochwal kod Dudley Ochiel, Mark Chirchir kaachiel kod Ahmed Sigat e lo LSK, jang'ad buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik ne ogai mar obila mondo nene obila ma ok orwako lepgi mag tich ok opando kata umo suchgi e kinde ng'anyo. Tend obila ne oyudore e tago maliet kaluwore kod apisas mag obila mane oumo suchgi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Obila ma wachore ne otiyo kod teko mathoth kaka chielo jong'anyo kod magina. Kweth mag obila ma kamago ne one mokwongo e kinde mane rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo mar kwedo chik mar omenda. Doho bende ogolo chik ni obila makedo kod jong'anyo nyaka baw nyingegi kata namba margi moyiedhi mag tich poni ok girwako lepgi mag tich e kinde ng'anyo. Ng'anyo mag rowere mag Gen Z bende ne oketo obila e nyong'ong kuom tiyo kod geche ma onge namba plate kaka yo mar umo ranyisi mar kawnegi okang'. Obila bende wachore ne osebedo katiyo kod geche makamago e ndhiyo rowere makwedo jatend piny William Ruto kaachiel kod hinyo jofwamb weche. Ewi mano, doho mamalo ogolo chik ni geche obila duto e kinde ng'anyo nyaka bed kod namba plate kaka yo mar yangogi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto medo chiwo singo ni sirikal mare siro sekta mar somo ne jopuonjre mamanyo tiegruok korka tije lwedo kod lony mag somo mag mbalariany. Ruto manotieko limbe mare gwenge mag Kisii kod Nyamira oyango ni sirikal osegoyo kang'e jiwo somo mamalo kokale medo budget e sekta no kowuok e siling bilion 45 nyaka bilion 82. Crispin Otieno miyo ler mar wachni. Ne en odiochieng' mar adek kendo mogik ma jatend piny William Ruto ne lime gwenge mag Kisii kod Nyamira. Kawuono Ruto kod apisas mamoko mag sirikal ne olimo gwenge mag Bomachoge Chache, Etago, Mugirango South kod Borabu e kaunti ma Nyamira ka oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok. Ruto otiyo kod thuolono e lero okenge ma sirikal mare oketo mag siro sekta mar somo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko mamalo. Juzi zilitokea mabarua kutoka university ikiweka pesa ile gharama ya course ama ya masomo ya mtoto. Hiyo ilikuwa ni makosa. Sasa nimeambia wizara wafanye kazi na universities na TVETs ili watume barua ambayo sio gharama
ya masomo watume barua ya kumwambia mzazi ni kiasi gani atalipa. Na leo hizo barua zinatoka katika mambo yetu ya higher education, na kila university na kila TVET itatoa barua ambayo itahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma university ama TVET kwa sababu ya uwezo wa mzazi. Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo e nyasi mar yawo chirni kod nderni mopogore opogore. Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa, na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1.1 ya kujenga hizi masoko, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Tumekuja hapa tumemshirikisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono na mtachagulia huyu Silvanus Osoro kwa chama cha UDA. Limbe no bende chalo ma okelo winjruok e kind josiasa mag gwenge mag Gusii ka koro gisingo tiyo kanyakla kendo siro sirikal kaka uwinjore. Lakini nikushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote. Vitu mingi, maji tu, street lights, na watoto wetu wapate heshima, wasichana mtu asiwadefile, watoto watembee vizuri. Odiochieng' makiny, Ruto igeno ni dhi bedo e gwenge mag Eldoret e nyasi ma obagne jong'wech ma pacho ka. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto gwenge ma Kisii kod Nyamira ochopo giko ayanga odiochieng' ma kawuono, ka jatelo no medo mana kwayo jotelo mopogore opogore e piny Kenya omed riwore lwedo mar neno ni dongruok kod kwe omedo bedie e piny Kenya. Crispin Otieno, Ramogi TV, County ma Kisii. Jotend migepe manyien odhi nyime gi donjo e apisi ayanga tok chamo muma juma mokalo. Rebecca Miano odonjo e apisi kaka jatend migawo mar weche limbe kod lee mag bunge. Opiyo Wandayi bende okawo apisi e migawo mar teko, ka komachielo Salim Mvurya dhi telo ne weche mag ohala. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, oganda jo Kenya to rito ka po nono ni jotend migepe manyien gibiro tiyo e yo makare makel lokruok koso oyo. Gimor mogundho kirwako ne ogudu kod jaket mar tich, jatend migawo manyien mar limbe kod lee mag bunge Rebecca Miano odonje apisi ayanga toka otelo kowuok kuom jatend migawo no machon Dr. Alfred Mutua. Koloso, Miano wacho ni obiro keto kenge makare mar neno ni obero chenro mag limbe e pachoka kod neno ni lee mag bunge orit makare. Moko kuom okengegi oting'o tiyo makare gi jokanyo e sekta no mar limbe, tiyo gi yor lony mar mbui mar yudo nonro mar kit jolimbe mawuok pinje maoko kod mapachoka, ka achiel gi keto chike makare matayo bunge mag lee. I will seek ways of entrenching a domestic tourism culture as we disabuse the notion that tourism is only for visitors from without the country. I will encourage the use of modern information technology to rally the travel industry to not only show up tourist numbers but also create a memorable experience. Komachielo, mane en jaod bura ma Ugunja kendo jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi bende okawo apisi kaka jatend migawo mar teko. Wandayi osingo mar keto e lai chenro mag migawo mar teko kendo twak gi oganda jo Kenya e wi ywak ma gisebedogo. As a ministry, we practice transparency and openness, and that we open ourselves to scrutiny by the public and by Parliament through and through, that the public should be able to understand what it is that we are doing at every other time. We proactively communicate what we are doing or what we intend to do to the public.
In other words, we create an environment where we engage freely with the public, who are our customers. Owacho ni migao mar teko orwako tiyo kanyakla mar piny owacho mar chwalo nyime chenro mag dongruok pachoka. Whatever it is that is being done in the Petroleum State Department, whoever is in the energy sector knows or is able to articulate that whoever is in EPRA understands what goes on in Kenya Pipeline Company, whoever is in Kenya Power understands what goes on in KenGen, and so on and so forth. So that together we move forward. Salim Vuria bende odonje apisi ayanga kawuono kaka jatend migao manyien mar weche ohala mane itayo gi Rebecca Miano. Mvuria olero ni okang' mokwongo tok donje apisi en tieko chenro duto ma jatend migao no machon nochako to ne pok orumo. The areas that have been highlighted, we should be able to continue and stabilize them. All the achievements that have been outlined here will be my first priority to keep them, and then now move on to make sure that now we capture new grounds. Omedo ni obiro twak gi jokanyo mopogore e sekta mar ohala moloyo to jolos mwandu kod jogo manigi kembe mag ji giwegi kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag ohala. There's a slight decrease in manufacturing, and that point out some of the issues that we need to deal with, and I will be providing leadership in making sure that we are able to accelerate manufacturing. I think the cost of power, and many other issues have been raised. Magi duto timore mana dwe achiel tok jatend piny William Ruto wuoyo kuku ma jotend migepe kaka achiel kuom dwach rowere mag Gen Z. Penjo maduong' koro en kabende jotend migepe manyien biro tiyo kaka dwarore. Dwe achiel tok jatend piny William Ruto wuoyo kuku mar jotend migepe, oganda jo Kenya koro rito gi siso mar neno ka jotend migepe manyien mosechako kawo apisi biro tiyo e yo makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kata kamano jogoro mongirore migepe mopogore opogore mapacho kaendi to sani obedo kicha ka girito ng'eyo lokruok ma jatend piny Kenya William Ruto biro temo ne lemo magi bang' ka nyocha osetim lokruok e tend migepe. Weche medo fuong'ore ni jatend piny Kenya William Ruto chano timo lokruoge ne jogoro mongirore, gino manyalo weyo ka moko kuomgi owit oko kama moko inyalo loknegi migepe. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Bang'anyo mapek mar rowere mamaraga ma idendo ni Gen Z mane okundo jatend piny William Ruto kendo timo lokruok e piny owacho mare kendo riembo jotend migepe pep. Sani auka mag Gen Z oloko tanga kendo chomo jogoro mongirore tir kaka ilieko. Maling'ling mar Ramogi TV oseyudo lero ni jatend piny William Ruto chano gwetho oko moko kuom jogoro mongirore e piny owacho mare. Ka penjo masani ololot kuom jogoro mongirorego en ni to ng'ano madhi dala, to ng'ano madhi dong'. Nimeenda nikatengeneza serikali yeye akuunganisha wa Kenya. Nimeweka baraza la mawaziri na nimeleta watu wote ndani ya serikali ya Kenya. Rowere mag Gen Z ne dwaro ni mondo duok chien kwan mag jotije sirikal mamodo sara kendo kelo pek ne japiny machulo osuru. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote. Hawatoe. Hiyo ndio tutafikiria vitu zingine kuongea na yeye. Useme asante. Magitimore Kogai mar ODM Raila Odinga kane ni e kaunti ma Elgeyo Marakwet e hiko mar wuon Irene Masit. Nyoko ni jogoro mongirego bende nyaka thichi ni mar tije ne otamoge. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Akasikia mimi hii cabinet nitatoa, nitawapeleka nyumbani. Ikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote, usafishe wote ili tukuwe na mwanzo mpya. Maling'ling moko wacho ni jotelo moko oselidho mochopo kuom Ogai mar ODM Raila Odinga ka gidwaro go dhoge bor mondo oyudnegi thuolo mar tich e piny owacho mar William Ruto. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana.
Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto wanatusumbua namna gani? Sasa hii ya kwamba tuinue vijana. Tukuna vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Ekineno, weche moko oseyangore ni twak mar yaro piny owacho mar Manywanda dhi nyime kamoko kuom duond buche mantie riwruok mar Azimio mane geto lemo to ne pod okichore gi chien. Bende koro dhi yudo thuolo mag lemo. Jolony wacho ni gisiro dwaro mar bedo kod jogoro mongirore sirikal matin ne 26 mopogore kod 51. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tuo mar guonyo mar Mpox koro yangi kaka midhiero manyaka kaw kod pek kendo rang malong'o kaluwore kod landruok mare masani medore mokalo e Afrika kaendi. Kaluwore kod ripot mar riwruok marango weche mag tuoche Afrika miluongo ni Africa CDC, nyaka sani ji 4,000 oyud kod tuono ka ji makwan gi dirom 1,500 to osewito ngimagi e pinje mag Afrika chakre higa mar 2022. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Tuo mar guonyo mong'ere kaka Mpox koro yangi kaka midhiero mar tuo manyaka kaw gi pek kendo rang malong'o kaluwore kod landruok mare masani timore ng'wech e pinje mag Afrika. E lipot mare, riwruok mar pinje Afrika e weche mag thieth Africa CDC yango ni e Afrika ji 38,465 oseyudi kod Mpox ka ji 1,456 osewito ngimagi ne tuoni chakre dwe mokwongo mar higa mar 2022. Kata obedo ni gie sani onge ng'ata ng'ata e pacho ka ma osechako yud kod tuo mar Mpox tok ng'ata achiel mane yud kod tuono dwe mokalo chango, migawo mar thieth kata kamano yango ni nitiere jomoko 20 masani chich godo ni nyalo bedo kod tuoni kamoting'o ji 8 e kaunti ma Nakuru, ji 4 Nairobi, ji 4 e kaunti ma Kilifi, ji 2 Taita Taveta, kaunti ma Kajiado ng'ata achiel, Kwale ng'ata achiel, Nyeri kachiel kod Murang'a bende ng'ata achiel kaunti ka kaunti. E oboke ne ute fwambo, migawo mar thieth yango ni nyaka sani jowuoth mohewo 247 osepim ne tuoni. Ka chenro mar tiego oganda ewi tuoni dhi nyime e tong' mopogore ma pacho ka. Oganda koro ikwayo mondo obed akicha ne tuoni kendo go lipot ne ranyisi mag tuoni ne sirikal. Simpros Okinda, Ramogi TV. Obila moro ma Eldoret yangi ni en achiel kuom ji mane omao omenda gi achuth mane wuondo jopiny e boma ma Eldoret ni biro konyo gi yudo omenda mathoth kapo ni gichudo. Obila no lero ni achich maduong' ewi mibadhi ma en jago ma nyinge Ambrose Abuti otudore gi obila moko mag okwach kich makonye pondo kendo miyo nyaka sani pok omake. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Jo-Kenya pod dhogi omoko ewi kit kuo mane okwalgo omenda mag moko kuom jodak ma Eldoret kokalo e lwet achudhe mane wuondogi ni dhi keto pesagi bedo mabup. Penjo en ni, ang'o momiyo nyaka sani achich maduong' e mibadhino Ambrose Abuti pok omaki? Being a police officer and I have knowledge about what is happening, how we can get into someone, and you realize that the rightful people to help you because you don't want to take law into your own hands, the rightful people, the respective people to help you are benefiting. Particularly this Henry Mwiti. It is so painful. Apisa nimewapando nyinge nikech arita mare lero kaka ne otemo chiwo report ne apisa wadgi mawuok e bad obila mar okwach kich DCI ewi kuma Ambrose Abuti ne opondo to kata kamano ote mare ne ogore Luanda ni mar okwach kich ne omedo konyo achijno pondo. The DCI had known about the Ambrose issue. Mwiti said that Ambrose could not be reached. But that very moment Ambrose was at the station and I'd even seen him. I even told them that right there. And he went ahead and told me that there's no way I was going to get help. Obila no en achiel kuom Jo-Kenya mane owuondi gi Abuti kendo ne onyodh kuom omenda maromo shillings 800 e tielo mokwongo kendo bang'e ochako wito shillings 450. Omedo lero ni kenyne mar higni 20 okethore ma orumo chuth bang' jaode paro ni ne obedo winjruok ma ling' kod jadolo mar kanisa kachiel kod Ambrose e lal mar omenda mar familia. I'm harboring a lot of pain. Pain from loss, pain from broken family, pain from strained relationships with siblings, all because of this one person who has been concealed by the law. Wachore ni jumbe ariyo mokalo, achijno ne nitiere e magawa moro manitiere ondamo maromo mita 40 kende, kowuok e tesendo bila ma Central, to kata kamano ne ok omaki. There's no way you can say that that the DCI is hunting for Ambrose Makech when in real sense it has never been published anywhere. There are people who have been even
worse than Ambrose, and they have been arrested. What makes him special? This is a man who has so little education and so little kind of tactics to make him overpower the DCI. Apisani dimboni moko kuom jogo ma omenda gi ichichni ne onyodhi kod achijni oting'o nyaka pisas madongo e piny owacho. What I would like to reveal is that there are so many people who are victims of this. Even in the DCI, we have officers who have also lost their money. We have, I may not mention by name, but we even have cabinet secretaries who are in the ministries that I know. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Janeno mar adek e buch nek matudo jadolo Paul Mackenzie kaachiel gachije mamoko 93 onyiso doho ni ne ochiwo ote mar miriambo ne obila mane dayo dhoge te sendo obila ma Malindi. Ma ndio kori ne otimo bang' ka min-gi ema ne make gode bungu ma Shakahola. Ne onyise ni owuondo obila mondo mi owegi thuolo. Joja oko miyo ler mar wachni. E odiechieng' mar adek, joneno mag piny owacho ne odhi nyime kod chiwo nendgi motenore gi buch nek momako jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko e doho ma Mombasa. E burano, janeno mar adek ma en nyako ma jahigni 17 ne onyiso doho ni min-gi ne onyise ne oriamb ne obila mane dayo dhoge ni en ne imiye chiemo kod pi e kinde mane jomoko tweyo e bunguno ma Shakahola. Umesema mlishikwa mkapelekwa kwa kituo cha polisi cha Malindi na kulikuwa na afisa akakupa muda wa kujadiliana. Kweli? Ndio. Na hivyo ndivyo ukapanga vile utasema. Ndio. Kwa hivyo maneno yote yale umeyasema hapa ulimdanganya afisa wa polisi. Ndio. Janeno no mane okuyienwa kao picha mare kaluwore kod hike mani piny ne 18 koni min-gi ne osingone ni koriambo to ibiro wegi thuolo. Panga na nani? Na afisa ama na mama? Na mama. Mama. Baada ya kumdanganya afisa wa polisi, kwa taarifa ambayo imeandikwa mbele ya koti, uliweza kutia kidole na huo ulikuwa mwezi wa 5, sivyo? To bang' obila ma Malindi miye chachurungi kod makati mochamo ka jowete gi to ne odagi, ne odhi nyime kod riambo ni en ne otweyo mana ndalo 30 ka adieri mantiere to en ni ne otweyo ndalo 38 kendo ne odhi nyime kod tweyo korito tho mare. Miriambo mamoko gin ni wuon-gi ema ne ogole e sikul, ka adieri en ni min-gi ema ne ogole ka nyise ni somo en richo, ka komachielo bende ne oriambo ni ne osomo nyaka klas 8, ka adieri mantiere to en ni ne ogole e sikul ka oja klas 4. Kwa hivyo wewe mwenyewe ulidanganya kwa kinywa chako. Haukuwahi kalia mtihani wa KCPE. E burano, janeno mar abich ma en mane en OCS e tesendo obila malango baya Hassan Hamara ne onyiso doho kaka ne gidhi reso kweth mokwongo mag jogo mane tweyo e bunguno ma Shakahola. E apedhano mokwongo, okoni ne giyudo dhano 15 ma kech onworo kendo dhero modong' mana choke, kuma 4 kuomgi ne otho e yo e seche mane resogi kilaw kodgi kar thieth ma Malindi. E sechego, ji 7 kende emane nyalo mana bodho wach ka gifulo nyingegi. Kanyo bende emane gifwenyo ni jogo mane tho ne iiko kendo lietegi ne iolo lowo mana mopie ma ok ket lowo mobiwore mondo kik fweny ni mago liete. Burano manie nyim jang'ad bura Alex Ithuko biro dhi nyime e odiechieng' makiny kuma joneno mamoko motenore korka piny owacho dhi chiwe nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bas wadhi yue moro machuok lakini aneno kuseoro ote mar 236 ka kunyalo yudo makamu kani Kisumu kanyo wacho ni Moses Otieno Kajwang is the automatic chairman and Bensouda is the vice chairman ma Homa Bay County. Manu makamu manega ko paro. Ramogi TV an maka luga japeng achiel ma Boom Center. Anini yo makare to kata kamana an kodi nyaka giko to kamana enya mark. Ramogi driver yie gi wach mar doho mani police ogol gik moko e wangi. Gigo wagoya e wangwa kamae no mano oko okumu kane ng'ong'a. Tema maindi owino Kamino Molo mar Ngodhe donge kura mor kod Ramogi TV kuom weche mong'ith. Erokamano ahinya owino moro no pache kanyo. Ramogi TV maendi wuod Nyakobura Ochuka Derek Ochieng kawuok Chemelil Goliago village. Congratulations to our legends, we are very glad. Kogelo not Mama Bear Team Kenya, they have done it again. We are very glad with their performance. I'm also Mama Nyakobura, Gibro na Victor Ochuka, Gijaode, Mama Wendy, Kagine Mbakasi Camp,
amoso be church mara mar Jokopere. Erokamano ahinya. An maendi Narkisho Jakaguria aneni maber kan Pala Ward umbija wuoro Raila nikech ang'o bwana mae mpaka bang' nwago gi josiasa mag ni bedi kama unuje ni to Kenya ochomo kanye kudugo korka siasa koni kidhi mabura ahinya dugo bang' dakika matin. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Koskoro pekman tie yudo ka adoption ji ok ohero gi sana nikech gineno ni dhi golo negi tich. Orwako kendo ni ng'wech mar laro lemo mar jakom ODM bade ma Homa Bay medo mako mach ka nyaka sani moingo jood bura beach kod senator mar county no osewuok oko ka dwaro kawo komno endo. Lemo mar jakom ODM ne odong' nono bang' kane owal gavana ma county no Gladys Wanga kaka jakom ODM e Kenya mangima. Kaka jafumbo marwa ma county ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny to neno ni jood bura go geto mana yaro mbi margi mar siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Siasa mar laro kom ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore e ng'ano ma koro biro pong'o fuok mane owe gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane owal kaka jakom ODM e Kenya mangima bang' tayo duond bura mar ODM kaka jakom mar kaunti chakre 2016. Josiasa moinga biche kaunti ma Homa Bay kamoting'o senator Moses Kajwang', jaod bura mar kaunti Joyce Osogo, jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome, nyawadgi Mandhiwa Matino Owino gi jaod bura ma Homa Bay town Peter Kaluma duto lap dhoge ndong'ne komno. Jokanyo mag ODM e kar chudo bura ma Suba North ne owuok oko ka siro senator Moses Kajwang' mondo modhi okaw lemono ka giwacho ni osechung' motegno kod duond bura mar ODM. Wadhi otime king'iyo gik moko adek: fidelity, loyalty and faithfulness. To ma waseyudo ka wuodwa ma senator Moses Kajwang' nigo. Kang'iyo jok mochung' Baba Moses Kajwang' tin e ijogi to wakwai ni kieti kaunwa obwongo matin kaka mar Moses Kajwang' mondo bed kaka jakom chama mar Homa Bay County. Nekech ang'o? Waseneno tij Moses kako osetiyo nyaka ne dhi let Kajwang' nindi Nyasaye kuye to ket chunye kamokwe. Achung' no jende kaendi kendo duondo jende mwasewacho te en ni Moses Kajwang' ema nenore ng'ama tin, en ema en youthful monyalo telo ne chama ke sani wang'eyo ni teko mar chama dugo iro jende. Jaod bura mar kaunti Joyce Osogo e kinde mane dhi chako chenro mar gero chiro mar Atang'e kar chudo bura Mandhiwa ne ogo tung' mare kende no wuon ka oyango ni ene makoro romo rwako wuoche ma owe gi gavana Wanga kendo oikore matayo duond bura mar ODM e kaunti. Kono nyawangaya nigiri ni adwa dhiro makaka dhiro ni to gima nyaking'e ni kani eno tiendi kiwe human ref to kapimo wuoche ni kaido kakare wuoche ni roma kama kelo no iwinjo koso wuoche nyawangaya ni marwako mel jendo takrwake female gender marwake kanya wang'o ting'o tiende majority leader ane party leader
bende moko kuom rowere kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e kar bura Mandhiwa ne osewuok oko ka siro motegno jaod bura makono Martin Owino mondo ema koro kaw lemono ka giwacho ni osebedo kotiyo matek ne duond burano. Honorable Martin Peters Owino osebedo loyal e county waka kende chama kende en ng'ano making'iyo to en ng'ano man gi chia. Omiyo wadwano miwa Martin Peters Owino nwaseneno tij Martin Peters Owino kendo waseneno ka en ng'ama loyal ne party and wakwayo nikech waneno ka Ndhiwa be duong', Ndhiwa moting'o wards mang'eny maloyo other sub county. Jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Mandhiwa. Kamoko kuom jokanyo mag ODM e kar bura ma Homa Bay Town bende siro motegno jaod bura margi Peter Kaluma ne makoro romo kod kawo kom mar ODM e county. Gimomiyo wadwaro George Peter Opondo Kaluma en ng'ama sani koro senior most. En ng'ama koro serve term mare mar adek, and apart from that en ng'ama nigi influence manyalo gero party mar ODM mondo party ni odhi mbele. Ka wang'iyo across the board ng'ama nigi experience sani moromo rito komno en Mheshimiwa Opondo Kaluma. Moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay to koro wuok oko ka kwedo mokalo jood bura go eko masani koro lap dhogi ndong' ne komno ka giwacho ni dwaro margi en mana bedo kod mbi kochopo kinde mag yiero. Wantiere kata kod jokombe manotele e sub counties ma bende ne nyalo mana kawo tich ma giti maber komigi thuolo mar telo ne kombego. Omiyo en wich kuot kendo en wach malich miyo wabedo kod parruok kaka jopiny ma jogo kura ni ere gimomiyo jotelo gi dwaro ni gine mondo gimak kombegi to already gin kod tije magisemako. Osenenore e welo mar chama ni kama ujumbe obedo kanyo kata jagono man gi dwaro to otiko kelo tabu mang'eny kabisa. Magi ema gik ma wambe ok wadwar ni mondo dhi nyime kaka jokidne ratiro mar jopiny. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kenya en achiel kuom pinje 10 e Afrika ma ogoyo ndama manyime kedo gi midhiero mar oula ka okale rwako lony manyasani midendo gi dho ngere ni hydrological monitoring system mabiro nono chal mag aoche ma thothne pong' e kinde ma koth chwe kendo kelo oula. Ulalo mar aora Ogilo mayudore e gweng' ma North Kamfwa Muhoroni en achiel kuom ulalo auchiel e piny Kenya ma duol mar Nile Basin ochwale masinde go eko. Masinde go ni kod nyalo mar pimo kaka pi aora timore kendo chiwo report ne jopiny mar ka bende oula nyalo muomore koso oyo. Ni wakati ile kana pesa moro mal loan moro manyalo mamine nyalo loko kata ohala ok iwinji manino pogi Awendo, Nakuru, Uyoma, Kisumo, kure mageringi to korwa koni nyando wakoni ok wawinji gie. En body ma olos gi Water Act mar 2022 mondo konyre gi jopur mar gweng' mondo wa make sure ni aora ok pong' ma ok wang'eyo. Koro wamiyo ji information na aora dhi pong' to ji chako wuok dar mapiyo piyo machon chon. Watimo kamaeri mondo konywa yudo weche mag information koso weche ma nya konyo community koso anyuolawa koso jowa mondo weche mag flood kik ingi ahinya. Agoero kamano ne Nile Basin Initiative kuom kelo no machine madhi konyowa dhi miyo jowa ng'eyo ni koro pi ochopo level monego bedi jomodak machiegni gigenga aore udar chon umanyo kuonde ma otwo munyalo bedi kata kuonde ma bet ni malo. It also helps to inform the ministers who are at policy level because technical information is very important to inform political decisions. So this is a very important station and would like to thank the government of Kenya for the collaboration. Rojono chimag tuke ni jatend piny William Ruto biro bago nyasi ne jong'wech duto manoyuore piem mag Olympics e boma ma Paris piny mar France. Nyasi no ma ibiro bagi e kar jot mar jatend piny Kenya e boma ma Eldoret biro e kinde ma jong'wech manoyuore piem mag Olympics oseduogo kama dong' kama oting'o jang'wech mar Aputh Njiri Ferdinand Manyala duto molo tieno ma kawuono. Joloch mag midila mag gold, silver kaachiel gi bronze biro yudo mich. Kenya notieko piem mag Olympics e thuolo mokwongo e kind pinje mag Afrika gi midila 11, gold 4, silver 2 gi bronze 5.
Bang' tieko tielo mar Kakamega Ingo Sevens League maduong' mar tuke rugby ochomo Kisumu, ka tielo mar Dallas Sevens ibiro bagi chieng' Ngeso nyaka Jumapili e lap ma Jomo Kenyatta Stadium Mamboleo. Kenya Harlequins manokawo loch e tielo mar Ingo Sevens oketie pool A ma bende oting'o timbe kaka Menengai Oilers, Strathmore Leos kachiel gi tim mar Mwamba RFC. KCB mane otieko e thuolo mar 2 e tielo mar Ingo nitiere e pool B kama bende oting'o Nondis RFC, Black Blood gi Homeboys RFC. Jobag tukego Kisumu RFC, Kabras RFC, Masinde Muliro gi Kabete Stallions biro rakore pool mar cha. Bas, mane kama we chenro maro imore kwa duogo to donje buch jopiny welo modhialo sechopo ka endi mheshimiwa Jared Okelo jaod bura manyando osedonjo ka Honorable Kennedy Ondiek bende nitiere ka coordinator ma UDA ma South Nyanza gi sechopo ka endi kargi no te wadhigo kodgi mbaka ni to Kenya chomo kanye bang' ka mane mbaka mwadhigoyo kisiasa kidongruok gi weche mag keto ji kanyakla kikidhi mabura ahinya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. To Migori County ne wasingo nu kendo singo and gowi. Ani singo and gowi Wan kaka Ramogi FM wasibedo para manyime mar chiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo tija piko. Emomiyo ticha bita ni kapar kona uchelwe maraboro iganishendi Ramogi FM Kiloni Apiko Summit 2024 Temi Chopton Elap Mawendo Bus Park Irom Gijolon koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyajimo kaka Sokuraf biro bedo kanyendo sama jangolo matuklo kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e Apiko Summit Awendo Town. Chakore saa 3 marokinyi nyaka midhiambo. Onere. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede iro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo plain design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni nyenye the
opposition idhi yuda kanyo gi kafaya gudi local instrumental wawacho ni kete mana ka Tich Abich ka Tich Abich sang'wen otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jailieta. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani welo modhialo osedonjo irwa ka endi Honorable Jared Okelo jaod bura ma Nyando to gi Kennedy Ondiek coordinator mar UDA ma South Nyanza. Erokamano nyako miwa sechegi. Okelo wachaka ne kodi kaka mheshimiwa king'iyo gini maber. Kit siasa ma Kenya ka koro chomo kanye. Nikech nitiere ywaruok moro e kindu ka jo ODM wacho ni ok wadonje sirikal wachiwo mana jowa mondo mi okony sirikal to pod wanoko mar sirikal. Mano nyiso nang'o jomoko be wacho ni une e sirikal. Erokamano ahinya Trevor, en kinde ma beto dwa gwaro matin nyaka nabika. Yien anyise jokanyanam noimore uru kaachiel kod Nyando constituency jogo mono oseyiera koro diriyo mondo atinegi. Noimore kendo akwayo nu hawe maber. Nyocha bang' dweche 2 mokalo Kenya ne ni e akere keke kendo weche nyocha tek dala kaka besa ka nyithindo monyuol higa 2000 kabiro kone oketo piny Kenya nyakako maonge gimitime kendo kaluwore kod sundo sirikal mane gibedo godo waneno ka lokruok obedo mang'eny ahinya. Mokwongo tik ma en wach mane okelo lweny ni jood bura nokalo chik mar pesa ma tiyo e higa mar 2024-25 mano okelo weche mag osuru mathoth mane dhi juogo jopiny ma jopiny ne ok mor godo. Koro miyo mano nokelo tabu malich ahinya ma nyithindo go chieng' mane wago ombulu e od bura gibedo wendwa gilimowa. Bang' limbe weche obedo matek ahinya ma kero tamore keto koke e wach mar pesa no moduoge od bura mondo wan koro gimwatimne en golo pend chike go duto te kaka negi opang gi. Manyocha nwatimo mano. Bang'e no negi wacho ni jatend obila manyocha onego gi mang'eny nyaka gwe tao mondo mabende nyo Bang'e negi wacho ni jogo matayo migepe mopogore opogore sirikal ma dho ngere luongo ni cabinet secretaries mondo mano ogogi piny duto mamoko nyo opusore oduogo. To thothgi bende odong' oko. Kendo sani giwacho ni jogoro motelo ne migepe go bende e kuma koro opanga mabeto nego chiki ma bende dhi timore bang' ndalo machuok.
Bang'e no ipenja ni to ochiko kure. Wan kaka chama wa mar ODM samo wuoye ni wan kod jowa auchiel manie sirkal mar William Ruto. Achiel kuom auchiel go to dhi on merit, whereas mudong' ko merit te tachiel ok otenore kod siasa ahinya moluongo na Tony Jenner mane wakalo nyinge odiochieng' ma kawuono e od bura kaachiel kod jatelo mar migepe mar East Africa Community kod Regional Development kod Arid and Semi-Arid Lands mwaluongo ni Beatrice Askul Moe. Wakalo gi kawuono. Kopogore gi Beatrice Askul waketo Joho otelo ne Blue Economy. Watero Paranya Cooperatives. Wandai kwano pesa. To Mbadi kwano pesa. To wandai mokonwa sitima. To gi petrol. Koro makata kawuono no nego bedi bech petrol ne idho. To wandai okone ayawa. Koka donjo tichaki medo nengo jogi dhi ga maniga. Koro giweya kawuono kamanyo cha entie. Kaka jakom osepime ok danga pogra kod pache ni gimoro amora mwase sign kata mwase kete kokwa gi President Ruto kata party mar Kenya Kwanza kata order to be specific onge gimano ja negetimo nege kwayowa ni nitiere migepe mathago gi ahinya gisego turubim kuonde ka te to gine yawuoyi gi nyiri manyalo donjo kuondego mokwongo en wach pesa. Ing'e ni Kenya nyodonje keke mana nikech motenore gi weche mag pesa. Kanyo gidwa kelo migepe mag chuogo osuru mang'eny manyodhi hinyo jopiny. Koro bolo piny ni jothurwa motama jokama jakom donje konya wachni. Mar ariyo ne en wach mar petrol. Samoro ne ken G2G, samoro bende ni en PPP. Koro gin weche mang'eny ahinya. Koro unukonyo mana tich. Koro wan nyo wagolo jowa on loan. Mana kaka ini ja opera. Nitie seche moko ma jo Arsenal kawo jomoko mowuok Man U alone. Ibi gibiro dok. Koro nyo wamiyogi dhano auchiel. Wane kaka gidhi gocho mondo mi sirkand Ruto manyo lwar. Gini nyocho lwar. Tarik 25 dwe mar auchiel Ruto nodhi dala. Maler ma ji opamo. Jogo mapinge kan. Nopamo. Kech noolowa. Gi weche mag osuru. Wan kaka jowa ma nie duond bura miluongo ni minority. Kech chon ne wan go position to mano ne chik manyien ni ong'ado. Koro wan gi majority kod minority. Wan kod jogo miluongo ni minority ma en Azimio mangima. Tijwa en sundo serikal kuom gigo madhi marach. Okay. Ma pod udhi timo. Pod wadhi timo. Kana ne watime kata odiochieng' ka. Winyane ni Ken paro nang'o wachni. Ken wachni bas wa ODM wachni ne gikonyo mana jatend piny Kenya mana matin. Nikech nodhi sirikande ne dhi gore piny. En adieri ni e Kenya Kwanza koni ne onge joma nyalo tiyo maber koso nen siasa koso jo ODM ma koro nyalo tiyo malojo mane nie koni nikech koso ni neno ni gini ochomo kanyi ng'ama wacho adieri ya erokamano Trevor mokwongo abiyina mondo mos jo Kenya na ni oimore uru penjo mipenjo na adhi duoke gi ngadha ariyo adhi duoke kaka ja UDA ma en chama mar President William Ruto bende adhi duoke kaka jaluo. Adwa jagi jaluo ni wira jaduong' Mbija every time masebedo studio ka kendo jo nagi ong'eyo nasebedo ka first day mane abedo hosted to kendo masebedo ka wacho niya ka bedo gi thuolo mwanya yudo godo sirikal mamarwa otamowa kako osetamowa nyadi uchiel nyaka koro wago kwano mwanyalo tenore godo e bath sirikal e yo moro manyalo miyo warieko gi teko gi paro mwanyalo biro kawego e yo ma wan go sure ok moro manyichi wuondwa kaka ma deep state gi system manyocho fail chande. Gima duong' en ni kako ganda ere yo ma wanyalo nego gole ma wasebedo kwa dwaro Moginga Jaramogi no manyo Raila Odinga osemanyo nyaka kawuono. Ne wawacho niya Moi Wuod Odongo manobedo president kata obedo jo Kikuyu sande nodiore tie Kenyatta kum hawi maber kata hawi marach Kenyatta nonindo noyudo thuolo bedo president. William Ruto makawuono president wang'e kumoae gi Moi ma Moi obedo president manyaka Kibaki nyobedo president mobedo deputy prime minister ka Kibaki kuro.
jo Uhuru Kenyatta neno ka Moi nogolo me kakongo moke nominate moketo minister mar everything, mar trade, mokete cooperative development, mochori mokete finally Uhuru Kenyatta obedo president. Mae manyocha wacho ni jogo ma joluo manoseyudo thuolo jara okelo mheshimiwa wasebedo kwa discuss go wachni ni jogo manyocha oyudo thuolo kaka jawadwa Eliud Owalo gi Raymond Omolo mondo mi wago gi jek mondo mi ka oponi nyadichiel kwano matek kotamwa gi achiel to wateme gariyo kotamwa gariyo to wateme gadek. An asebedo kwa ni joluo mondo wayuduru kaka wawuotho gi President William Ruto. The main thing makoro dhi otimore ni kakoro challenge odhi obedo nikech maandamano to president kuma ne dhi onge nikech ka maandamano mano telle gi Raila Odinga mano fail mane onge kuma odhiye. Koro be kata de ok giriwore kata de ok gimakore ne pod ok odhi. But the main thing en niya William Ruto being ni en machiegni kodwa omanyo jakom then gimanyore gibedo piny kigin gi rieko gi giwegi magi wacho ni yawa wan gi piny manyaka watelne kata nyaka telne wan gi somo ma nyithindo manyaka dhi mbele health roads everything ka waweyo nyithindo ma thindo ma wuothe ndara ma jo university gi otnyiso wa kaka winjo telne Kenya to Kenya dhi wang'. Raila Odinga gi rieko ma Nyasaye nomiye nobedo piny gi ker William Ruto nikech William Ruto be gisewuotho go kanyakla ma giloso sirikal kawuono miluongo ni broad based government. And broad based government mora ma joka nyaka winji nikech okel jaduong' John Mbadi kaka minister ma finance. Miyo William Ruto e president mokwongo miyo jaluo chenro gine ministry mar finance. Mana chuone William Ruto tik nyake na. William Ruto e mokwongo miyo jaluo nafas mar bedo attorney general Kenya kanyaka ne Kenya yudo huru. Nyiso ni William Ruto anyalo miye tik kanyo nyaka na. To then kato bedo no wadwa Francis Ogola no nindo. To mano position mar KDF mane pok wabedo godo nyaka Kenya chake. Nyiso ni William Ruto nyocho se nyiso dwaro. Kineno William Ruto kokawo telo to first county ma William Ruto dhi en Homa Bay. To kendo county ma William Ruto selimo mang'eny mogik e Kenya ka en Homa Bay. Ma ene miluongo ga ni bedroom mar ODM. Yedi nyakach kuchocho ODM ok lichi ahinya ka Homa Bay. Mheshimiwa Jared. Homa Bay ene chunye. Koro nyando to lich. Koro nyo kata nyakach Kisumo ki compare gi Homa Bay wan wanyatimo anything ne wach Raila Odinga. To gima dwa wacho ni wan kata ne wan e UDA. Nasika wacho niya ok wan e UDA mondo wagore gi ODM. Ne wan e UDA ni mondo wabed gi thuolo ariyo. Achiel mar demokrasia niya ni wan e joma nokedo ne vyama vingi ka jomoko ni ODM to wa practice jomoko bubede e UDA. To ok wayanyre. Mar ariyo en niya ni kasama jowa moko dwaro presidency through ODM ka dine kapod gidhi mbele kuro to wan be wadire kor UDA koni. Ka UDA odhi odonjo kendo 2027 wan e iye. To ka ODM odhi odonjo wan e iye. Nyiso ni wapanga dita wa kaka jabandu ne pango, wakamba pango. Every time yudo ni ka jogi moko onge sirikal to jogi moko ni e sirikal. Wang' ni joluo mwadwa ni Mheshimiwa Jared. In ok ibedo minister sani. In bedo opposition properly. Kendi check kaka Mbadi tiyo gi pesa sirikal. Ing'i kaka Wandai. Keching'e Wandai. Nyiso rieko maduong' wanyisi. Ji ariyo mata wacho kata nikech gin joluo. Mbadi kani neno kaka deal gi weche mag finance kano penje parliament. Onge kata narakara Kenya ka mane nyatamre Mbadi kiket minister ma finance. Nyiso ni en gi merit to kendo Mbadi osenyiso in the past. Kosiko wacho kaka mwenda mar Kenya nyalo tigo. Koro gima ng'eyo ni joma nyalo chich ni samoro kete e obadho ni kopo ni kiero bedo kanyo. Tinyalo but wan kako ganda wageno ni Mbadi ni girieko gi paro manyalo konyo. Again, yena iya wach ni gimomiya wacho Wandai. Ing'eni ji ng'eny gi kalure gi somo me Wandai usomo to gi energy to ka no miye penjo kalure gi energy ni neno ka Wandai no duoko penjo kendo nyiso rieko mako pono miye thuolo ni ok system gik mana wacho nuka na wacho Mheshimiwa Jared niya the problem we have in Kenya en ga system ok en the person mako poni system ok odhi otamo Wandai deal gi wach fuel gi wach stima
to wadhi bedo gi solution nikech Okotame. no system ni ema koro wadhi manyo kaka ikonye mondo mi ka nitiere cartels mosedino kanyo many kaka igolo kata mheshimiwa Mbadi SF Treasury ka nitiere cartels manya interfere gi budgeting, procurement, payments to nyaka koro ongi kaka ikonyo. But the main thing wan kaka oganda wamoruru ni wayudo thuolo ma sirikal mwadiyore bathe mwanya wuotho go mos okonyiso ni waketho ODM be okonyiso ni UDA omwonyo jo ODM but enia wadwa ni sirikal Kenya wabed gi some country mwanyalo rito. Mheshimiwa Jared, ng'anyo mar nyithindo ma Gen Z gi loko yamb siasa yo mora mora koso pod wadhi mana bedo kaka ne wan gacham. Mokwongo wakete ler moro. Ka wawuoyo kuom jotelo to nitiere yo manyaka wa describe godo. Ambe an jatelo to ka osiepna Ondiek ma gena ahinya wacho ni nogolo Uhuru ka kong'o to Moi ne ok madh kong'o koro kuma ne ginyarome go Uhuru ka kong'o onge. Moi ji ong'ete ni ne madho mana chai gi soda be ok ahinya gi chak to gi chak koro kuma ne ginyarome ka kong'o go Uhuru mondo kawe onge. Secondly, diere temo Uhuru tiyo kaka ker ok waneno ka picha moro amoro golo kata video kumetho kata ka kama metho ok waneno. But mano ok important. Gen Z gi wanyalo wacho ni en a blessing in disguise. Kenya nyone kama rach ma wuoyi miluongo ni Ruto ni nyochiko kode bugo. Nyor William osebedo gi tok teko moro ka makata gik moa e doho makoto wacho nyoko chike ite. Ing'eyo ni kata mana finance bill ma 2023 mano okelo weche moko mathoth ahinya nyaka housing levy nodhi nyaka e doho ma doho no chungo. Noko ni oko chike ite en pod biro dhi choko pesa kaka no pange. Nyo osechope okang' mutiyo gi migepe nyaka mag obila e yo ma ok ni kare. To anyalo wacho ni wan millennials nyo osehingowa to kara nyo wan gi stock miluongo ni jo Gen Z manyo wakana kana okuogi kamoro kanyo giwuok koro Ruto yie chiko ite sani. Concessions mobedo godo kinde ma nyithindo go oyoke e town ka ne ng'eny ma ordinarily Ruto mwang'eyo ne ok nyal timo. Omeyo Gen Z gi olokonwa piny upside down to gima gitimo maber mogik ni gi restore giduogo gima iluongo ni rule of law ma ok itima gimoro gi tok teko ni ine ma ine telo. Gima kendo gitimo godo maber ni kanyo broad based government ochuogi to gichalo jomodok chien mondo gichiki itgi ane ni to gini be koro chiko kamoro to adwa wacho negi ni kigibed mabor. Sirkande ma complacent mose dhi moromo ochopo kama no dhiye jakelo ga tok teko kendo toke kanyo. Omiyo kigibed mabor ging'iye wabe wang'iye to ka ginyorowa to wabiro luongo gi kendo mondo mi girienwa gini kaka nyogi sechako rieye. Aparo ni kata mana Gen Z gi nitiere thothgi ma koro dhi biro e yiero mar 2027 nikech nyogi neno teko ma gin godo mondo gin bende gidwaro offices miyiere jigi mondo gik ma giwachonwa oko ka koro gibi gikonywa mondo wa implement kodgi e od bura kata executive nikech judiciary to koro idhi gi penj koro kanyo bet tek matin to gibiro loko siasa mar Kenya e higni mang'eny mabiro. Ing'e ni gini ok otimore e Kenya kende kata emo nyochakore. Sano gwere Tanzania nyo mak nyaka Tundu Lissu gi lange te manyo dwa dhiro weche mag ng'anyo. Uganda nyochi neno kosechwadore wanawa. Kendo Nigeria bendo moka chuth. Jo Bangladesh kato kendo nyo time yo moingo wa. Nikech gin mama manyo jatelo ja opuro ng'wecho lal odhi India. Nyo dwa dhi dak America kone ka ok biye gi jomoriembi. Kata mana William ni dinyo gole America minya ineno keto ne state kiang'ocha state visit nyo ok dhi rwake kendo mane kaka America timore. Omiyo giloko nwa siasa mar Kenya e yo mapok ne waparo nyaka nene to kendo nyo kawo gi mana dweche ariyo kende to tarik 25 magi donje bunge cha koro to ne giloko Kenya. Ken ji wacho ni lokruok malich to be ok ginena ahinya en mana buok moro matin nikech kaka ka ging'iyo
to joma kata ochako so a broad based government gin mana jo kanyo no gin jo mopogore malich ahinya madang wach ni magi nyinge ma jo Gen Z mokelo. Ya, erokamano owadwa. Wachage wechwa jare wicha. Okay, an gi right to defend my position. Kanyo wasea kanyo riambo, kanyo beti riambo. Jo Gen Z oloko yambo siasa koso. Koro gimadwa wacho Trevor. Onge gima duong' ma nyalo wilore e kaka Kenya idhi ta nikech gik moko adek madwa wacho. Namba 1, economy mar Kenya o depend e gimiluongo ni revenue. Ere kuma sirikal yude pesa kata mwandu gikenigo maginyalo loso godo gigo midwaro machiwo oduma ne jopiny. Sirikal kadwa gero ndara nyaka oti gi pes piny. Sirikal kadwa gero hospital kata kadwa timo mana everything, kata idwa ndik polise, kata idwa ndik jopuonj, nyaka giti gi gikenigo mag piny. Manyiso ni nyaka sirikal many kaka yudo pesa. Emomiyo wacho ne jo Kanyanam kata ka Gen Z ma jo Kanyanam, jo Gen Z no wacho ni ok gin tribe, ni gionge gi tribe. Onge Kenya ka ng'ama onge tribe. Ma kata nego kura chieng' Gen Z no to ne gidhi magoyo ne jogegi. Nyiso ni kata jowa ma Gen Z manyo dhiro gini, koro nyaka gimi Mheshimiwa Mbadi thuolo mondo kokel finance bill kaka ne dhi kele kendo cha giyiego, nikech mane gima dhi konyo, nikech kata Mheshimiwa John Mbadi ok dhi konyo Kenya ka ok onyal manyo osuru mawuok kuom jopiny, to nikech ok wadwa holo gowi mang'eny. Koro osuru ni ema nyaka waketi e yo moro ma ok hiny jopiny, to bat kochoke to koro itiyo ne jopiny. Ma kochoko osuru to stima beche dok piny. Mano Wandayi timo. Kochoko osuru to joho ng'iyo ni rech timore nade Lake Victoria. Bas jopiny neno ber mar tich mar pesa mawuok e osuru margi. Koro kata king'ade osuru to ok owinj matek, nikech ndara onge gi potholes maketho geche moting'e. Mafuta ok beche ni malo, mamiyo mandas konyiew to beche ni malo. Nyiso ni koro ngima bede level mowinjo bede. Wach mar ariyo en niya, gigo eko matayo kaka itiyo gomenda e piny gin gimiluongo ni system, miluongo ni procurement. An gima adwa wacho makata nyalo nyiso Mheshimiwa John Mbadi en ni nyaka okel 100% reform e procurement process mar government mar Kenya, a national government of 47 counties. Ka procurement system ok obedo reorganized, ma procurement officers otamore weche corruption, ma accountants otamore weche corruption, the tuo maduong' matuo Kenya ma William Ruto ne ok okelo, Uhuru Kenyatta ne ok okelo, Moi ne ok okelo, nochakore gi seker mokwongo mar Kenya, en corruption. To mar ariyo, tuo mar ariyo en ukabila miluongo ni nepotism, ma koro miyo services ichiwo kalure. Koro jitene nya blame President William Ruto nikech ene mokawo usukani sani. To tuo maduong' ma kata Raila Odinga ema ne bed president, okawo Mheshimiwa Jared Okello oket minister mar roads, to ni dhi riemb mana kaka no riemb Murkomen cha. Ni mira corruption en gima osedonjo e system ma kamoro amora ma ja Kenya wuothe to paro ni en line moro amora madanga chode gimoro ma ng'ato kondik tich moro amora to en wacho man to Nyasaye okonya ma wang' ni koro nyakwara dongo nyamla tach modola bundu kabad adwa pudho mara. En ng'ata mondiki, kata en oria, kata en jaluo, kata en jalang'o, odwa no pudh mopudho. Ka jo Kenya nyalo loko paro mar structure mitiyo procurement ga accounting. Mar adek en kitwa wawegi kaka oganda. En niya, pachi par ang'o kamibedi, ang'o momiyo kiloroga kiwega achie parking tili idiyo mo yuwagi michaki dogi di mo yuwagi midi nyadidek mibed sure ni gari nita loro. To nikech mentality marwa en niya, gimora mora mantie ma ok mari minwang'o winjo bene dhigo. Koro ka ok wachenjo pachwa, manyiso niya, polis ka chungi e ndara, wach neno wadwa na asea e service nyoro gacha ber. Ka idwa loso birth certificate, iwacho no wada, we arita birth certificate kata ang'i miyago saa 8, 50 midwaro no kamiyi. Title deed diko moko,
wach ni jokama we adhi e landboard mondo miya title kionge gi tich to wach ni okay we arita application mondo apply but ingeni ka ok waloko our ethics gimiluongo ni our ethics to gimiluongo ni our morality ere kaka wang'iyo timbe wawegi manyalo loko piny mano kende kidhi Japan wamiye example moro achiel kende naneno movie moro mar Korea minister moro obedabeda suspected ni nouso lo mar sirikal e yo marach owada ng'ano nodere in fact in movie no nodere maybe but it's just a movie but nodere okawo tol modhi odere ni wira jopiny iwacho no ok en gima feel no winjo tim ka wanyaketo corruption bed gimoro ma ok wagomb kata no mula maka awinj ni ng'ato corrupt to en ng'ama ing'iyo ang'iya mana kaka ng'ama ing'iyo ineno ng'ama machi ng'ato e kor gweng' mane kaka winjo wami ng'ama otimo corruption to kwa pako ng'ama okwalo then then joge mochakwa miyo kombe then wabedo ni onge Kenya mwabiro bedo go wabiro loko jotelo wabiro loko minister Jesus biro go koko juma manyien next year to e crew ni wira onge gima lokore ka kwa loko pachwa okwa loko system wa mar procurement okwa loko kaka waneno mwandu mar piny. Okay. Weshimiwa ukelo gima Ken wacho ka ni gini ok en dhano en system. Kata uter mana malaika kacha to pod gidhi mana rem. Biyie gi wachni. To koro ang'o manyaka tim mondo mi lock system nikech ng'ata mobiro yuago system koro kata omigi mana ng'ama ber to pod dhi mana rem. System o involve gik mang'eny. Mokwongo in gi society ma en oganda. Mar ariyo in kod sirkal ma nigi CDNJ didek ma nitiere executive motelne gi ker in kod jong'ad bura kata jong'ad bura miluongo ni judiciary kaachiel kod jolos chike ma en legislature ma en wan jogo maloso gik mopogore opogore kaeto wan kod migepe moko e kor gwenge machalo kaka village elders machalo kaka the church kanisa mosebedo kaka gima wadendo gi dho ngere ni moral barometer ma pimo ne ji kaka weche onego bedi adieri makende ni kanyo Ruto donje loch to gik moko go terete kaka kwano gi nonyo gi lwar kanisa nyo lwar nikech gine joma ne ng'an wuoyi ni limo ka ji pok odhi e yiero mane gilarore kanisa larore ni wang' ni obede wendowa nikech ging'eyo ni kane Ruto dhi obedo wendogi to chieng'no jadolo chiemo malong'o kuom dweche mang'eny omiyo koro the moral fabrics mar society monego kanisa ema miwa nyo kethore nyo ineno ka Ruto donjo kacha to gimokwongo timo nonyiewo wajumbe wa mowuok e Azimio to gi mano yier kaka independent mondo mine dhi kode nikech kane watieko yiero kata obedo ni nolande ni ene Muyombo to notin kod wajumbe koro nobiro mong'iewo mondo oyud namba ma kano odonjo e od bura to kalo gigege te manyo gikalo kata chik manyo wago e nocha gin nyo gigo yes moingowa en mani koro nyo waduog wang'eny oko mologi kaka nyo gine ot kacha doho na wacho ni nosewacho ni ok ochik ite kuom gigo ma doho wacho society kata oganda madwa ketho dakgi en oganda mok dwa winjo gima doho wacho iseneno ka weche te mowuok e od bura marwa mokal kaka chike kodhi e doho to nyaka lwar piny nikech doho penjo ni to process manuluwo kanuloko chikni machiel kuomgi en choko pach oganda mwadendo ni public participation to thothgi yudo ka mago ne ok gitimo the moment moganda osetamore ni systems go tegi structures mani in place ok giwinji mano society maonge kuma dhiye emomiyo duoko wa e penjo ni to Kenya ni nyochiko kama nade nyochiko kama rach makata court bede gi gimoro amora to onge gima timore ma e kinde mokwongo mwaneno ka ker nigi nyasi kamoro amora to chief justice osechopo gi deputy chief justice ni gin achiel kuom wend ker manodhi neno ka ker yawo gimoro ok nyal timore society machalo kamano nikech tij doho en go toch marieny makech ne gik makethore e sirkal tiyudo ka nyo osedhi mong'wano jodoho ka oketo kore kibire bunge National Assembly gi Senate nyo oseng'wano joka te en gi the numbers
kanisa to notieko makata mana sani jokristo nigi tabu ahinya mondo mi ang' iyal ne ng'ato mondo orwak wach Yesu ni maler nikech gineno ka kanisa nyo obedo achiel kuom jok ma nyo oling'o wa bugo. Emomiyo jo Kenya gi kanisa wate nyaka wadog chien wakwa Nyasaye ng'uono mondo wachak wuoth manyien. Kaka Ruto bende ochako wuoth manyien gi kabinet manyien, kanise bende nyaka koro chaka wuoth manyien. Wuoth manyien ni dobed loko katiba. Nitie joma wacho ni koso koro loka chike wi gige katiba ni. Nitie joma luongo ni referendum nyaka koro te. Nitiere Kenya kae waluongo ni over legislated. Gimoro amora manie Kenya ka iloke chik, ing'iye ne onego bed nade. Kidhi e piny mar Britain kata England, kucho onge katiba mondiki. To nikech gima rach, gima ber. En gima ok ichak iluonge ng'ato ni igoye bura kata iluonge seminar. Omiyo jo Kenya tete kaka ineno wagi, wan kod chike moromo. Nikech kata kiwacho weche mag corruption miwuoyene, wan go ofis mar DCI matimo nonro, wan go ofis mar EACC matimo nonro, wana gi police ma ordinary gi ma bende tero ga cases e doho, wan kod ofis mar DPP macheko finde gi kore katere od doho kacha bende wan gi tires mang'eny kia magistrate idhi high court idhi court of appeal nyaka Supreme Court. Omiyo Kenya nigi chike moromo. Onge gimwa chak wadwaro kendo ni monde kwa chak wuoth manyien mar timo gik moko. Gima koro nyaka watim ni walbede jogo marito chik kendo luwo chik kendo timo kaka chik owacho. To Kenya ni wadhi adhi makare. Ken katiba nego loke. En mbaka ma ji goyo seche mowuoyeni. Hapana dwa kwanye dho Mheshimiwa Jared kanyo. Ema wacho wach mar adek. En ni kitwa kaka oganda. Bende kineno thuol. Ere ng'ama koneno thuol to chung' but thuol. Nyiso ni the way mwaluoro go thuol e kaka winjo waluor godo ketho chik. Ma kineno ni gimidhi timoni nyalo kelo ketho chik to winjo bende chikori kendo yae mabor mondo mi wabed gi piny man gi luor. To gima dwa wacho kendo Mheshimiwa bende nyaka bedo ka wacha ni jo adier. Ingeni kinyalo wacho ni wabunge nyocho nyiewo. No nyiewo wabunge mag Azimio. Aparo ni mano to is not very fair. An abedo gi Mheshimiwa Jalang'o gini, Professor Tom Ojienda, king'iyo kata senators te mag Luo Nyanza. Onge ng'ama nya bedo gi pesa, ok ang'e wealth status margi, but ng'ama nya bedo gi pesa level malo Ojienda minyalo dhi nyiewo. Mani nya nyiewo ang'eyo. Mabet nya bedenyo pesa, but level mar Ojienda ne ok nyal nyiewo. Koro aparo ni gima Ojienda to gi together gi wabunge mamoko ka nyocho miyo dhi tiyo gi president en niya ne gidwaro chance mar dirruok e sirkal. Makate chance ma jakom otelo nue koro sani wadhi wadiyore wabi wayie ni jakom obiro maber mondo kony mondo ji te odire tiende ka mondo wago kwan maka 2032 ruchopo nikech 2027 mare usirumo kikulek ni wadhi manyo president en William Ruto nyaka 2032 then bang 2032 koro kako oganda mar joluo wawacho ni kaka jo Nailot wadwa koro ng'inga minyalo miyowa nikech jakom te sani dhi EU bang mano koro sama jakom osedhi nyaka wang'i ni to jakom pod wagogo kwan koso wago kwan gi 2032 mondo mi wadhi wayud ker. An ma gima dwaro e studio ka ni wago kwan kaka wadhi yudo ker 2032 nikech 2027 to kwanya anwang'e mano kwatemo to wadhi wuondore mana kaka Homa Bay ng'ama dwa bedo gavana wacho ma ok aluor ogo kwan mar 2032 nikech golo Gladys Wanga kaka gavana sani ok inyal. Agonu wero kamano jo ODM nyo wakwaka ni uminwa godo gimora no kumionwa kom mare uritonwa komwa mar ODM no anaja UDA to Gladys Wanga jakom mar ODM aonge problem to nikech en giro mabe ne uwenwa gamore ro kamano. Koro gima dwa wacho Mheshimiwa Jared kiyie na kod wadwa Trevor wach mar doho ma Kenya ka doho nigi chung kende mare miluongo ni independence. Kopo ni judges obedo compromised in a way to judge obedo compromised as an individual. To ore kaka dangi wani doho gi obedo compromised to doho gi osebedo ka ng'ado buche te ma ketho gima sirikal dwaro. To ketho gima sirikal dwaro ne makosa mar Mheshimiwa Jared gi. Nani yini ka bedo ka ang'eni mbunge na makara chuonyo en Adipo Kuome. But together gi Mheshimiwa Jared gini gisefelo Kenya. Nikech gimineno doho siko goyo ne buche piny. Chik mora mora magiloso doho dhigo piny ni wirang'o bill maloso process mowinjo tim go public participation e Kenya ka
nobedo written mobedo proposed gi Senator Cherargei. Bill ni pod okwame parliament. Members wa madwa ni mondo public participation otimgi. Dagidhi gi move parliament mondo bill manyiso kaka public participation owinjo tim. Nye president dwa engage gi jo Kenya the other time. Openjo niya, adhi yudo ukanye. Nikech onge process ma president nyabedo go gi public participation. Nikech there's no bill yet. Onge chik mora mora makata court. Sama ging'ado bura ni there was no public participation. Gikete threshold mane. Nikech onge chik Kenya ka mapango ni public participation. Kata dhi me counties. Counties kata na Kawira Mwangaza. Ineno sani kichagi duoke Senate. Kawira Mwangaza dhi dok kaka governor. Nikech ang'o? Giketo gik miluongo ni public participation. To chik ma rito public participation e Kenya ka omoko miluongo ni mheshimiwa ok challenge wabunge te mondo idhi e parliament kachi kel Cherargei's bill mondo dogi mondo dhi e bunge mondo kadhe mondo bed chik ene man gi formula mowinjo bende timo go public participation. Then kamedo kamugi kiyie na wadwa lero mag kanisa kake wacho ni president nyocha otiyo gi kanisa. Onge ja siasa manyocho chunge Kenya ka MCA manyocho ok dhi e kanisa mora mora. To kendo jo kanisa mato wawachi ka jodolo winjo an to polo oka chuno ahinya na dhi. But gima dwa wacho ma jodolo nyaka ng'e en niya ni kudwa tero ji e polo to bedo gi polo moriere. We ubedo gi polo ma jo kanisa pastor ema koni ka ke ja siasa mochung. Niya e kanisa naka Treva yena ya wacho ni e kanisa waka onge ng'amo sibire ma in mikuongo biro ni ine ng'at mokuongo in bidhi chung nyaka gidhi wuondi kaka ineno no seche mikoni ni ma ine yie kanyo mikoni ni ine ma ikuongo biro ni to ng'ato go sime ne machielo ni jatelo reti Jared okelo ni ka to Jared ni bende odhi onyiso ni onge ng'ama biro bang'i ka wan watieko in kendi. Mane kaka gilaro jo siasa jolemo nyaka bebed moriere mondo migi nyalo nyiso ji. Sani dong ne ka jadolo mokwalo pesa Eldoret. Dong neno ka jadolo mokwalo 2.1 billion. Dong ni neno. Ka gine magi wuondo pastors gi jopuonje Uasin Gishu kucho. Ne gidhi konyo. Nyiso ni jodolo nyaka koro riere. An chieng' maneno ka jodolo riere Kenya ka. Eka biro yie kodgi but sani eka biro yie dhi polo nikech pond gi na chechigo ka jok mayale ka jo Shakahola ka ema yalo waj polo to an ok adwa dhi tho kech adwa ling' mathith ke pinywa ka mondo abed mos but mheshimiwa Jared yena sasa dhi matek we duoki mondo watie kolor gini ka koro watieko mheshimiwa nitiere gima Ken owacho kanyo ni un emusefelo jo Kenya kendo miyo ratiro achiel ni ere chik matayo kaka public participation itimo en kodu. Erokamano ahinya. Mokwongo ing'e ni ndiko mar Jehova wacho ni jaricho ringo makata ng'ama lawe onge. Wacho ni sama wadonjo William Ruto nonyiewo josiasa moko. En osechikore mowacho nyaka nying joma nonyiewo. An ok awacho nying ng'ato. En ema osewacho. Mochako chikore owacho ni moko nigi pesa mang'eny ma ng'ama nyalo nyiewe onge. Jok minyiewo gi te nigi pesa. Emomiyo wawuoye moral fabrics. Nitiere ng'ato moonge kata nduru. To ka nitiere gima dwa compromise integrity negi pesa to yie weyo. Oweyo maradiera. Omiyo kik ikaw ni ka ng'ato nigi pesa to ok nyal nyiewe. Jo pesa go be minyiewo. To ka luongo nying ng'ato en oluongo nwa moko. To dong wange wabunge wa manyocho yie tiyo gi Mar ariyo, chik constitution ma Kenya noketo ni nyaka gimoro amora kale lwet jopiny. Tiende ni teko mane Moi gini nigo cha nomagi ma koro duoge ne japiny. Emomiyo article 1 mar chikwa wacho ni sovereignty mar piny, teko mar piny ni e lwet jopiny. To ginyalo donate, giolowa jotelo moyier e yo makare. Koro ka gi donate to wa exercise to pod gin gi power mar recall. Emomiyo ne owachi niya ok dilok pen chik mora mora ma ok ipenjo weg chik no kata weg pinyno. Gima pok wa describe maber en gima dho ngere luongo ni threshold. Tiende niya kiwacho public participation iromo gi dhano 10 koso ne gin 100 koso ne gin 300 to giwuok e sectors mage. Kanyo to pok olok nyaka sani kata mana court of law to chikno to nikod. Chikno to nitie kata mana court of law
bende nodhi mudhirnegi mondo gidescribe ne gichage wache ni gin gionge power mar loko chik, gin gi interpret the constitution. Koro nitiere process ma public participation ose gundhe monego bi e nyim bunge mondo chak yale, mondo koro wang'ere ni kiwe public participation ni wuoyo gi Trevor, kosi luongo jo Ramogi TV, kosi luongo Royal Media te, kosi luongo jomage, to ne gin ji adi to gi represent interest mar jomage. Mano wadhi timo e bunge machiegni, to ok en gima yot nikech ka kiny isewuoyo gi jo media kiparo ni chik chanyo mulo mana jo media, tidhiro ka sekta moro ochako ringo dhi e doho ni wane consumers mag gik ma media kolo to nyoko penjwa. Omiyo en gima convoluted, en gima bet tije tek, to wadhi temo ng'iye mondo mi Kenya for once obed gi chik motenore kod public participation. Okay. Sakoro mawa wango daka achiel weche ma koro watiko godo ni Kenya ochomo kanye. Daka achiel Kenya. Yeah, basically anadwa wacho Trevor ni Nyasaye okonyo Kenya. And gima duong' ma nyocha wacho ne jowa kendo pod abiro nuoye ni ka ok ni jakom Raila Odinga ne ni ready mapiyo mar bedo thuolo gi Ker William Ruto mondo mi giwach gikel paro mar niya to kopo ni jok ma itiyogo sani gi ichich godo gi weche moko ok wanyala ne kiko jowa gi. Koro emomiyo jowa ka nyocho kik, emomiyo ka jakom nyocho wacho niya en oko en gi winjruok gi UDA kata Kenya Kwanza, but en gi winjruok gi president mar konyo Kenya. Emomiyo kama wagikeni an gi geno kendo awacho very honestly kaka napako jowa ni kaka Raymond Omolo for example or reform ministry mar interior e kaka expect nikech rieko ma jaluoni go Mbadi dhi reform finance gi rieko ok onya bedo drastic, no dhi bedo combative nikech nitie jomoko be mosepolo kacha ma ok onya gorego, but jowa monagi nyaka koro wakonygi kwalemonegi kwajiwogi kik wabe wabedi gi ng'ayi to wabedi gi kwe to wagen kuome ni onyalo bedo gi rieko monyalo golo godo ng'ato ka to keto ka e yo manyalo rieyo finance to kata na wach sitima kik kaka nyocha ng'ato nyocha wacho marach ni jensi un kedura keda to kukedo to wayudo akia ni en ng'a ni kukedo kagi uthago matin te wanwang'o gima ok en kamacha, en ni mondo wabed gi kwe ma Kenya nyalo dongorego to ok obi dongore gi miriambo, odhi dongore ga dieri ka waduto wawacho niya mheshimiwa an adwa kwayi assignment mar adieri ka ni dhiure parliament mondo ulos Cherargei bill mondo bed law kata next week mondo mi courts gi owesiko ni lack of public participation to onge kaka ipa threshold miwacho no jonagi nyaka winji ni ngadho mane manyako giki genye threshold ni inyalo pago go jowa moko ni gimo wacho joka nyana nyaka wang'e ni onge kaka itudruok gi jopiny e yo mar ng'ado bura kaka itayo weche mag tiyo ne sirikal kata tiyo ne jopiny. Koro nitiere oboke mowinjo los e bunge ma mheshimiwa Jared okelo gi wabunge wa pok oloso, koro sundgi uru mondo los oboke cha mondo mi ka chik moro biro to bed chik mo openjo pach jopiny kata kipenjo kendo ng'e kako dhi tiyo. An mane pacha kende. Okelo ka koro watieko Kenya ochomo kane gi wachni mogik. Erokamano. Kenya mokwongo en Nyando nyasetieko weche mag yore monego los go ofisa olosgi kendo sani japiko miyo mana wang'e kadhi dala nikech japiko ng'e dala. Namba 2 nyaridho mabati machon e wi sikunde mondo warwak mabati manyasani marambulu. Nyasepogo basari mar jo secondary te e constituency mangima. Jowa noyudo hinyruok e weche mag floods. Nyo wachako gedo ne yawo moko mondo giyud udi manyien kokalo kuom migapo mar oko mar piny owacho moluongo ni NGO mara masetiyogo e Nyando higni gi te. Nyo miyo gi chiemo bende manyo Nyando duto te nyo oyude. Kaachiel kod weche mag laboratories mwagero ne skunde gi weche mopogore opogore nyaka tiling mag classrooms. Mane Kenya mokwongo. Kenya mar 2 en moriwa gi Ruto ni to gi Gachagua oriwa ndi. Koro gin gima nyo watimo ni nyo wase miyo gi jok magidhi konyorego. Wamigi ane kinde mondo wane ni to jowa ma wamiyo gini kaachiel kod joge modonjo manyien gima nyo hinyo jogegi machalo Murkomen gini nyo giche chodonjo obwongogi
mage kao ne piny ni margi. Ma ng'ato rwako sa asaya ma onge goni, 19,19. Kendo onyiso ji, ni sana ni 19,19. To ma ng'ama nyo ni e Senate nyoro ma pok odeko. Misara michame Senate wang'eyo. Dakika 2 manyo osechope roads ni koro sa kende 19,19. Omiyo teko cha nyodhi modonje wigi mo confuse gi. Arambe ng'ato golo 20,000,000 ei kanisa kata ei sikul. 20,000,000 moting'o cash moko ndiko kata check. Omiyo jogi ema nyo okawo sirkand Ruto no nywando gone gi piny. Koro nikech giduogo gi paro manyien, aparo ni giduogo gi paro mowilore. Wamigi thuolo kata mana higa achiel kende mondo wang'e ni to gidhi chopo kodwa e ondamo machalo nade. Mogik, Kenja machielo en ODM party ma jakom Raila Amolo Odinga osegero kuom kinde mang'eny ahinya. Nyo wagolo jowa odhi kacha. Wan jogo ma pod odong' oko, tijwa en go through bin. Ni to jogi be timo gik ma jopiny dwaro, koso gidhi kacha mana mondo mi gitim gige giwegi. Koro akwayo jo Kenya ni gini ok wanyal neno results be. Gimosekethore kuom higni gi te, ok dilos gi juma achiel kende. Kom mar ker to Ken wacho ni nyaka 2032. 2027 onge. En kata polo moko dwar. Koro kom mar gini. Wewa wan wadhi pangore 2027. Iwinjo, ma piny ruoth piny. Mano joka ma jaod bura wen jare dokelo jod bura manyano to gikene diondiko ni to UDA South Nyanza. Igoni ka koro polo moko dwar 2027 onya dwaro nade. Piny ruoth piny ka gi piny ruoth polo pogore. Kaka timore piny. Ne kaka timore polo. Ba jodolo nyaka riere. Mane kama wewe chenro moro mar buch jopiny kama na nyangu ketera Ramogi TV kaendi an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa urende maber kama ero kamano